Ramogi TV. Kapod wang'iyo midhierono mar oula nyakwar Magajwang', familia madirom 100 kaachiel kod jopur e gwenge mag Wahambla e kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro dong' ma onge kama ginyalo jotie kaluwore gi midhiero ma okel gi koth mapek manyoro nochwe e alworano. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lerono, aora mar Ang'wena nyo opong' ma omuomo kendo okeyo pi ei miere ma Wahambla. Odumba odhi gunde adek, gwenda odhi te. Koth mapek madhi nyime kod chwe e gwenge mopogore e pacho ka medo kelo midhiero ne jopiny kaachiel kod mwandugi kaluwore gi masira mar oula maweyo jopiny kod lal maduong'. E gweng' ma Wahambla e kar chud bura ma Homa Bay town moingo familia 100 kaachiel kod jopur sani odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula muomore kendo donjo e utegi ma okelo kethruok mag mwandu ka gwen mane gipidho e miechgi bende pi oula ne oywero ma odhigo. Nadhi e nindo kabuok tayudo ka pi opong'o na ot mok anyal konyora gi nyithindo. Nyithindo ema nawuok go, gigena nodhi te madong' nono. Nyaka pes te nodhi. Ma kata kaka nyithindo nyalo chiemo bende koro onge. Napidho chiegni gwen 40 gi wiye. Ayudo ka gwen 30 otho. Aya ka kanyo achako adok kama nyithi sikul ma somo Tom Mboya odake. Ayudo ka nyithindogo gigegi mag skul, buge, gimoro amora otimo pi. Koth mapek mane ochwe alworano bende noweyo ka aora Rang'wena opong' ma olo oko kendo yweyo kothe ma opogore ma jopur osebedo ka puro e geng aorano. Jopurgo koro odong' kod lal maduong' kaluwore ni kothe ma gisebedo ka giketo geno margi pi oula ne oywero nyaka e nam Lolwe e puothe ekas ma odhuro. Kaluwore adieri kawuono piny tek to bech gik moko masani watiyo godo gik machalo kaka crops mwapuro mwabende wasebedo wakonyore mwachulo nyithindo school fees kawuono kane wayudo wayudo ka bedo obedo damp gi pi obedo destroy te modhi nyaka e dier nam ka pi olawo mol kodgi oywero gi duto te. Waloko ohand dania mwalo piny ka to ohala no emwapidhogo nyithindo be emwaterogo nyithindo sikul. Sani wadong' gi lwetwa nono kaka nyithindwa dwa dhi sikul ok wang'eyo. Kaachiel gi jopur be wahinyore mang'eny. Sani koro wadhi bedo e dhoot. Wakwayo sirikal, wakwayo mama koyie to bi mondo okonywa kaachiel gi sirikal mamalo. Wadong' gi lwetwa nono, kik wabed jokwecho e dhoot. Gigewa moko nodhi gi pi kaka an kaka nyathi sikul, bugega mang'eny nokethore ma kaka dang' akony koro onge. Kendo gigega be moko manyalo konyorago kaka manyalo konyorago kaka nyathi sikul be moko pi noywero. Ruoth ma gweng'no yango ni ute mag dak maromo 35 ne pi oula oketho e kinde masirano kendo weyo familia go eko gi lal maduong' kane okwayo sirkand kaunti ka omakore kod migepe mamoko mondo oyie orese jopiny go. Kana adonjo gokinyi timo assessment ayudo ka ute maromo 35 ne pi odonje moketho gige ot, gige nindo, gige chiemo, chiemo, bando in terms of several sacks, gige duka, mogo, ngano. Bang' mano along the lake belt ne pi oketho puothe mapidho Homa Bay town kama igole alode, tigole nyanya, tigole kitungu, tigole watermelon gi rabolo. Ma so far almost 100 farmers farms gi nobedo submerged gi pi. Appealing to the national and county government mondo bi okonye oganda mohinyore malichni mondo giyud kaka ginyalo chungo malo mondo gichak gitimo ohendgi matindo tindo mane gitimo to make their life lively. Magi timore ka jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were to ne oro kwayo ne jogo eko modak machiegni kod wang' aoche mondo odar kuonde ma kamago mar konyo reso ngima e kinde ma koro koth dhi nyime kod chwe e pacho ka. Koth chwe ma ok ber ber nono. Koro wadwa ni ji obed very careful. Joma miechgi ni e dho pi riparian areas, wadwa ni gi move to the higher areas. Areas ma drainages nitie, wadwaro ni obed cleared mondo blockage kik obedi mondo pi kik kethnwa kuonde dak. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En geno marwa ni piny owacho dhi kawo okang' makare mar konyo oganda.